Machiegni janeno na mar LTN kamoro amora ma intiere arwaki e chenro mar Duond Luo. Duond Luo en chenro marwa mwakeloni e TV mari mar LTN kinde ka kinde sama chalo kamaendi mondo mi imed ng'eyo, imed bedo koda ka puonj, ipenj penjo ae bende watwage kanyakla. Kata kamano, kawuono wantiere kod chenro mar Duond Luo moyiedhi ma ne oterowa e gwenge mag Nyanza kama bende ne watimo kendo anene magi eki ma iluongo ni honni mantiere e Luo Nyanza. Odiochieng' ma kawuono wabiro keloni chal mar kiti, kidi marahuma ma iluongo ni Kit Mikayi. Joma ng'eny ong'e ni kit Mikayi en aena kite moluore. Kata kamano, wabende nyicha dho gweno omoko ahinya mwaneno ka nitie gik mang'eny ei kit Mikayi kacha ka gin kanyakla nyaka ka ute mininde, kuonde milame, kuonde miyueye, gimoro amora maber. Bed kodwa achiel kachiel e chenro niendi sani endi nyaka ang' watieki mondo mi ing'e kit Mikayi matut. Maendi en chenro mari mar LTN. Jakel chenro ni en an Nick Okello. Ano biero ka bor ko dilo yo mi yo tur ga dieno. Wang lelo na kwaro wino. Oba ke tinda vera mina ogwang to motaga. Abu ko biero onya yimbo karamo bimuendo. Moda kalego. Ogwang ne na okidala na diwendo rogi. Amonjo ruodhwa moro iluongo bone akang'ong'a jaduong' ndike na baba do abiro rogi somo ne andiko baba to miyo jalego kajo na bitero kwala tie jamuri. Wuoth mar arieya ma nyocha ne ogolowa e piny ma Nairobi kaendi katerowa timo nonro mar Kit Mikayi ne en wuoth mane nitiere kod weche mang'eny miwuoro. Kane wachopo e Kit Mikayi, ne wayudo sigana mar Kit Mikayi kaka kanyonogo mane oyud kendo nofweny kod jaduong' miluongo ni Ngeso Makosanjo. Janeno mar LTN kaka nasenyisi ni kawuono wantiere bende kama rahuma ahinya mano e oganda joluo ma en Kit Mikayi. Kaendi omako dhoga nikech nitiere gik mang'eny ahinya. Nitiere nyaka kaute ma dhano odak e iye ka, nitiere kuonde nindo, nitiere nyaka bende kuonde go kuma ji budhe kaka jodongo ne budhe chon. Sani koro antiere e dhoot kama bende idwa ni mondo wadonj godo achiel kachiel mondo mi wang'e ni to ang'o giri matimre e ot ma wabro dhiye ni endi. Maendi en hono, kiparo ni en kidi maonge iye, wan ei Kit Mikayi e iye. Koro sani endi wadhi achiel kachiel e iye kaendi mar mondo mi wang'e ni to koro ang'o mane timre seche ma jodongo ne obet e iye kaendi. Maendi en chenro mari mar Duond Luo to wakeloni bende magi eki honni mantiere e gwenge mag Nyanza. Wadhi mana nyime kik ibed mabor. Tukaribishe, tukaribishe wageni, tukaribishe wageni wetu we, na furaha nyingi ye, tukaribishe. Kina mama, tukaribishe wageni, tukaribishe. Kina mama, tukaribishe wageni, tukaribishe wageni wetu we, na furaha nyingi ye, tukaribishe. Wageni wetu tumewakaribisha, tumewakaribisha. Ngeso Makosanjo nofwenyo Kit Mikayi e higni machon ahinya, kama bende ne obudhe e kinde ka kinde. Ngeso Makosanjo ne en jaduong' mane nitiere kod mon auchiel. Nojadoho marahuma. Ei Kit Mikayi kanyo endo ne oyudo ka nitiere bende ute kata nitiere kuonde mopogore opogore mang'eny e iye kanyo ka gin kanyakla gi kuonde mane jodongo budhe ma iluongo ni od jaduong'. Janeno mar LTN pod wadhi mana nyime kod ng'eyo mago eko mang'eny ahinya mantiere e hono malich machalo kamaendi mar Kit Mikayi. Sani koro kama wantiere niendi, maendi en pap ma bende nitiere ei kite mag Kit Mikayi kaendi to kawinjo kaka onyisa nitiere tiend kae gima ne timo kaendi ma idwa ni mondo onyiswa maber ahinya gi jaduong' Ngeso ni to ang'o giri mane timre kama chalo kamani momiyo ochal kaka obet niendi, yiende oluore, kite oluore, magi te gin weche ma ibo mayudo e TV mari mar LTN nikech gini en marwa. Jaduong' ang'o mane timre ka en kama nadi? Iluongo ka ni nang'o? Iluongo ka nadi? Kae Gi dholuo. Yeah. Gi dholuo kae Iluongo ni en kar jaduong' mane jaduong' yweye. Ne nitie jaduong' mane okwongo nyono obiro e gweng'ni e. Kane pok ng'ato obiro e gweng'ni ma en mane okwongo mako gweng'ni, ne iluongo ni jaduong' Ngeso mako Sanjo. Jaduong' ni kane obiro to nogede e sikul miluongo ni primary, ni Ng'op Ngeso Primary School. Kane pok sikul kobedo kanyo, ma mane mane obedo dalane. Koro kane obayo kowuotho e piny mane omako, to nochopo nyaka e tie kidini, mane onwang'o ka iye ka ber kabisa, iye ka nitie kuonde machalo udi, ka waiye ka in e iye kucho, koduogo to koro oyweyo gi kama oywe ni koyo kudhe maber, mane obet ka kabisa kabisa, ma kae be mane okelo nying mar Kit Mikayi. Koro jaduong' ni wende duto kane odhi lime e dala kopenjo ni jaduong' nitie, tidwoke ni a gi mon, ni a jaduong' ni to onge, to odhi kune? Ni a jaduong' ni onge kuma odhiye, jaduong' ni mana nie tie kidini, jaduong' ni ohero kidini mana ka chiege ma mikayi. Kama wantie ni bende ema ne mikache no kelo ne nyuka koyweyo ka odiochieng' mangima noriyo mana kae koyweyo ayweya ka ka jowadgi go kabiro ah dhiuru udhi nene kacha kochopo kama kae to mose ah un osanjo nade ni ber ahinya eh to ka miyweye mae mikachi ni ah mae ka yweyo na mae ka mikacha mano ema nokelo nying mar Kit Mikayi. Kidi en kidi gi dholuo to Mikayi en dhako be mikwongo kendo gi dholuo. Mano e kama ne nying mar Kit Mikayi owuokie. Erokamano jaduong' Ngeso. Aparo ni magi gik ma ok nyal yudo kamoro amora. Mae kama ne jaduong' biete kendo kane obiro momako piny to kaendi ema ne en kare. Owacho ni iluonge ni jaduong' Ngeso Ngeso Kosanjo. Ngeso Kosanjo ema nomako kaendi koro kae ema nobudhe gi jowadgi te. Maendi en historia kendo en sigana maber ahinya kwawinjo kama wantiere niendi. Maendi en Kit Mikayi. Wach machielo ma bende jaduong' nadwa ni mondo apenje mondo mi iwinj janeno mar LTN en ni to yiende mang'eny mantie kama chalo kamagi nikech kaendi yien otime newa to gin yien kido ka kido winy be nitiere iye kaendi winy kido ka kido en ang'o momiyo yiende gi eki nitie kata kose nopidhgi kose gidongo adonga Yien gi onge ng'ama opidho. Yien gi kata jaduong' cha nobiro nwang'o gi kae. To yien gi nigi ohala e thurwa ka maduong' ma pok wadwaro wanwang'o. Yien gi ajuoke ng'wedo. Yien gi gin yie tetete mathietho kendo githietho gadier. Ajuoke a e pinje maboyo boyo biro ng'wedo gi ka. Mon be mong'eyo wach yath mag nyaluo machwako makonyo go jowadgi be kunyo tiendegi to chwako konyo go jowadgi. Ma kata kiwinjo ka juoga moro lando ni ah, agolo yath Nigeria, agolo yath South Africa, agolo yath Uganda, agolo yath Tanzania, samoro South Africa en mana kidini ema gibiro gikawe yath. Kendo githietho ga adier. Ero uwinjo kaka chal, yedhe te mawuok pinje moko a mana e Kit Mikayi kaendi. Mano en yie makende ma jogo te mosebedo kadak kaendi moloyo ahinya to koro jaduong' Ngeso nyisowa kaka nosebedo katimre. Adwa ni mondo koro wadhi nyime kod chenro niendi, maendi en hono mitimo nadi? Ng'ano mane ong'eyo kata in ok ing'eyo janeno mar LTN ni kama wantie niendi chalo kaka chalo ni wabende obwogowa, waseidho kite, wasetwenye, wantiere malo to pod wadhi mana nyime. Wadhi mbele kod chenro niendi kete mana e LTN nikech maendi en TV mari. Mano biero ka bor kodiro yo gi ot wuod gadier. Wang' lelo nyakwaro wino. Odonge tinda wera mina ogwang'o tomo thaga. Abuko biero gonya yimbo karamogi mwando. Moda kalego. Ogwang' nena ok dala na dhi wendo roge. Amonjo ruodhwa moro iluongo bone akang'ong'a. Jaduong' ndike na pasa to adhi orogi. Somo ne andiko bago to miyo jalego. Kajo na dhi tero kwala tie jamuri. Maendi od jaduong' en ot maduong' kendo en e kama koro jaduong' ma iluongo ni Ngeso Makosanjo ne budhe kinde ka kinde ka koro odwa ni mondo mi otim romo. Bende bang' yudo kanyo endo Kit Mikayi nobedo ni en kama koro jogo te ma ne gin jodong Seme ne rome kinde ka kinde kama bende ne giwache wechego eko mamulo Seme. Ne giwacho wechego eko mag kedo kod pinje mamoko kaka Asembo, Nyakach to bende koda ka Kisumu. Kaendi bende niwache wechego eko mag keny kaka bende ninyalo los chike mane tayo piny mar Seme e higni mokadho. Kane wan e Kit Mikayi e wuon e ot. Wachako gi ot mokwongo ma sani waluongo ni Kababa kaluwore kaka jolemo leme to chon ne en kar budho mar jodongo mane jodongo wuoye kendo mane jodongo loso e plandegi mane Seme bende ne kobetie to loso e plandegi kaka gidhi kedo gi pinje mane kaka ne joluo kedo kendgi chon. Mano e kama dwa wuoye. Wan gi ot maduong' manene ka jaseme hihie. Kane okendo nyako ma kijana ma kijana okendo ma nya kijana jagweng'ni mokendo nya Sembo, nya Nyakach, nya Kisumo, nya Loka, nya piny moro amora ma ok Seme. Iluongo ni dhako ma miaha. Nikelo e diere kanyo ero dier Kit Mikayi tir. Kama ne wawuoke mokete mos picha mar Ondeto no. Nyako ni dayo moti ne miye gagi. Gagi ne en gimoro mane ne chal mana juke go ka kero kero kama. Obiro godo kae, ikele gi yuoche to omiel kogo tenga, ogo sigalagala na ii, to omulo kitegi kama, to ogolo gagino piny kanyo. Mano tiende ni nyako ni okuong'ore notedo seme ka, en kiseme ka ok noa seme kama kata maisha rach kuma chal nade, otedo, otedo. Mano kony mane wanwang'o kuom Kit Mikayi ka, thurwa ka onge wasumbni ahinya nikech Kit Mikayi. Erokamano kaka uwinje noendo Seme onge wasumbini ahinya nikech Kit Mikayi. Wadhi nyime kod ng'eyo ni to koro kama wachung'e niendi en dhoot machielo, wasekadho dhoot mokwongo, maendi en dhoot machielo. Kendo bende king'iyo iye kama koro anyalo menyo ni mondo ine koluwore kod tipo marwa, ineno ka koro maendi chalo ot. Nyiswa ni to koro odni endi jaduong', maendi to koro en kanye to odni nitiyo godo nang'o? E ot ma koro wabire ka mokwongo, ma koro wabire ma ot mar ariyo. Mae e ot ma jaduong' mane okwongo e pinyni miluongo ni jaduong' Ngeso Makosanjo. Jaduong' ne nigi doho, ne en gi mon auchiel. To kane en gi wach, ne ok owuoyo e dalane moluongo jodong Seme duto ni gidwa kuodho piny. Piny ne jodongo kuodho chon ka gineno ka piny dhi marach. To mae kama ne jaduong' ni bire gi jodongo wadgi nikech ne ok ginyal wuoyo e ot to mine nitie gi nyithindo be nitie go koko. Samoro ginyalo galo ni giwuoyo to mama moro owinjo wach, wach ne makwongo telo oko kapok gitieko bura. Ne gibiro e iye kama koro wantie ni eni. Ka ema ne giwuoye ka jodongo osewuoyo kabisa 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 ma gitieko wach, jaduong' ka jaduong' wuok gi wachni kaka siri mare, kaka kuoth mare mopando ma ok owuog oko. Koro ka sa ma gitieko giwuok ka achiel kachiel nyaka e od dhako maduong' miluongo ni dhako ma mikayi e dala jaduong' Ngeso ma Kosanjo. Ma kanyo ema ne mon duto loso chiemo to tere e od mikayi to ema jodongo duto chiemoe. Koro kawuono kama wantie ni iluongo ni kama Mama Maria, ma picha mar Mama Maria jolejo malemo ka okete nitie. Erokamano, wadhi mana nyime kod chenro ma wantiego kawuono niendi. Anyisi ni weche tek kaendi kendo bende pek. Jogo ma ok ong'eyo, Kit Mikayi ok en kidi kende. En gi weche mang'eny ahinya e iye ma moko to opandre ma koro eka ifwenyonwa sani. Wadhi nyime kod chenro marwa niendi, wateri kendo e okang' machielo ei Kit Mikayi kaendi. Bed mana kendo TV mari mar LTN. Ok en mano kende ema omiyo Kit Mikayi nitiere kod huma malach ahinya. Ka koro wang'iyo okangego eko mag lamo, Kit Mikayi en kama bende nitie gi huma maduong' kaka kar lemo ma jolemo mopogore opogore time misengni bende mopogore opogore ne Nyasaye mondo mi okonygi e yore ma koro gimoke e kinde ka kinde. Nitiere kama oyangi maber ahinya ma bende nitiere koda nitiere koda ka ranyisi mar Mama Maria. Ranyisi mar Mama Maria en ranyisi ni kanyo endo en kama idhi titime lamo maler kendo itime lamo kod riyo kech kinde ka kinde ka koro jolamo kwayo Nyasaye mar mondo mi ogolnegi obadho kata tora mang'eny mantiere e ngimagi. Ne waneno nyaka tipo mar Mama Maria ka koro ne rieny ahinya ei kidi mar Kit Mikayi, kamano koro ne entiere mana piny mogik e kidi mapiny. Jogo magin jogo malemo e din mar Legion Maria ohero Kit Mikayi nikech kanyo endo ema gitime alamgi mang'eny ahinya, kama bende gikwaye kwayogi mopogore opogore ka gilemo ne piny mangima kinde ka kinde, bende ka gilemo mondo mi tuoche kata mana nadi gi muodo lak kik gore kuom ogendni e kinde ka kinde. Kamoro amora ma intiere, wadhi nyime kod keloni bende honni gi mantiere e gwenge mag Nyanza. Sani endi antiere e okang' mar adi, ok ang'e ni en okang' mar adi, kang'iyo malo ka to en kite, koni en kite kamoro amora, an ei chuny Kit Mikayi. Kaendi pod wantiere kod jaduong' Ngeso mondo odhi nyime gi nyiso ni to koro jaduong' kama koro wantie sani ni endi, maendi en kanye nikech wasechopo e kidi mokwongo, kidi mar ariyo ni malo, mar adek ni malo ahinya. Kaendi en kama chal nadi koso kaendi en kama ni ji time ang'o? E kama koro wachopo sani ni wan e wi kidi malo kendo wasea e bwo kidi e ot kuonde mininde wasea koro wan e wi girofa miluongo ni girofa kama iluongo ni resting place ma en kar yweyo miluongo gi dholuo ni kar yweyo mane ji yweye kane welo obiro e Seme kaka in gi wendi ubiro limi kata e dalani. Kuse gombo neno Kit Mikayi miseba kodgi e iye duto koro ubiro yweyo malo e wi kidi kama iluongo ni od yweyo. Ma ema koro wantie sani ni kendo wayweyo, wabudho maber, wamadho sotwa moko kendo wanyiero, wago mbaka. Ka ne wadhi nyime kod ng'iyo weche mantiere ei Kit Mikayi, hono malich ahinya ma bende nomako dhowa en mana ni koro nwaneno ka kitegi oluore e yo miparo ni ginyalo lwar e sa asaya. Kata kamano, kitegi osebedo kaendi kuom higni gi higni ma koro be iwacho ni onge chieng' ma ginilware. Kata kamano endo king'iyo bende tipo mwabro miyi kanyo endo kata mwanyisi nyiso ni kitegi eki oluore e yo machalo mar hono. Janeno mar LTN wadhi nyime kod keloni bende weche mag honni mantiere ei Kit Mikayi. Ka Kit Mikayi owuon owuon obende en hono malich mitimo nade. Sani endi kama koro wachung'e ni endi, maendi kendo en kama chielo mantiere ei Kit Mikayi kaendi, kama bende inyisa ni kaendi ema nitime singo mang'eny ahinya, kaendi en kama iluongo gi dholuo ni kar liswa. Abiro loso kod jaduong' Ngeso mondo onyiswa ni to kar liswa kaendi ne en kama nadi, tang'o giri mane timre kae. King'iyo atienda kama wachung'e ni endi, kidhi malo, mae te en got mar kidi, nyaka ichop malo to luwore kama endi nyaka kucha. Ok ang'eyo ni magi te ne timre nadi. Kata kamano endo, wan gi jaduong' Ngeso kaendi. Jaduong' adwa ni mondo apenji mondo ilerna ni to koro kar liswa kaendi ang'o giri mane timre. Bende awacho ni kaendi jolejo luongo kae ni kamalaika Joseph. Yeah. Koro mago te wadwa ni mondo wawinji. Erokamano ahinya wuoyi matin. E kama koro wantie ni, wan kama ne ka piny semo moko. Piny semo moko ti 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 ti. Mwapuro to ok wanyal komo nikech koth onge, koth otamore chwe mondo mwakom. Chieng' rieny nyaka dwe mar ang'wen pok wakomo. Jodongo ne nigi paro ka paro ang'o marach e thurwa ka momiyo gima kama timore. Pok waneno gini. Ang'o matimore? Kit Mikayi wuon ne tero lek ni jaseme moro, mok jaseme machiegni gi gweng'ni. Otero lek ni jaseme Kadinga, kata Kobita, kata seme machielo mopogo, kata Kuker, kata Kadila. Nodwaro ni mondo otuge oyeng'ne, eka koth nochwe. Kane jaduong' osewinjo wachno to ne kelo wachno ne jaduong' Ngeso ka. Ni jaduong', uling' to piny kethore, Mikayi ywak. Mikayi dwa ni oyeng', oyang' oyeng', oyang' oolne remo piny, eka koth nochwe. Wach dhi nyaka ka chief, ma chief nindo, kinde ruoth nindo ema ne nie seme mangima, ema noriwo seme location. Ma nindo luong buch seme, ma gichikre odiochieng' mibiro tuge seme. Jodongo duto ne biro kama koro wantie ni e. Kae ne ibire gi kit chiayo mane kit Mikayi dwaro. Kosekelo lek, to gwen ne koro ichoko achoka ibiro ga abira, ng'ama nigi gweno biro ga abira gweno matin, ng'ama ne biro gi gwen gi gweno gi gweno gweno. To kit chiayo mane kowacho ni diel marachar, to en diel marachar ter maonge kido mokiewe, manigi tike, nyuok manigi tike. Tibiro kama wachung'e ni. Nitie kidi moro e mbele kama wachung'e, nitie kidi motarore mane imoke mach gi yien mang'eny. Kane osemok mach kanyo, gwen gi ne ok ng'ad ng'utgi gi pala ni, gwen gi nimako gi tiendegi kama, tichwade e kor kidi, tibolo e majno. E sama midwa mak gwen gi, jaduong' chung', jaduong' ma jaseme, mong'eyo history mar piny, kendo mong'eyo dholuo kabisa. Ochung' kolemo, koluongo nying Nyasaye. Chon joluo ne ok luong Nyasaye ni Nyasaye, joluo ne luongo Nyasaye ni Were Obong'o Nyakalaga. Ochung' kowacho ni kul wiu piny. Ne ok jodongo mi wang'gi, to jodongo kulo wigi piny, to gochako ni a Were Obong'o Nyakalaga. Wabiro ka, gimokelowa ka piny seme, ineno ka seme omoko ti, kendo tek ma ok wanyal, wapuro to ok wanyal komo nikech koth onge. Ah, Obong'o Nyakalaga mon ywak, nyithindo ywago kech, piny omoko. Remo mane idwaro ni waol ni piny, waseolo piny. Mwatimo nigo gweth, wakwayi go gweth, mondo igwedh piny seme. Kawuono gwedh e seme, koth ochwe, wakom, nyikwayi onwang' chiemo, mon oyud chiemo, dhowa bende oyudie pi Obong'o Nyakalaga were. Wabiro ka. Ah, jodong seme duto, Mindhodho tipo, Adila, jodong seme manene osedhi malo, ugwedh piny. Ngeso wuon Osanjo, jodongo biro ka, waolo remo piny. To chieng'no, ok nindi ni kiny koth chwe kiny, kata orucha. Gwen gi duto gi ring'o gi te ni ibulo, kendo ni hadho, ok ne tedi, ni chamo gi hadha maonge kuon. To chieng'no, mondo rom aroma sa 8, koth oo. Koth chwe nyaka kiny piny ru. Ka kiny piny ru ni ji duto ni e puothe ji komo. E kinde ma kidi ni dwano tim leliswa, ineno kama rateng' tititi ni e. Kinde no chieng' rieny, chieng' rieny ma kichopo iye kato it yien gi ok inwang', otuo te. To kinde no kichopo e tiend kidini, tinwang'o ka pi mol koa malo kucho, mikia kuma pigni ae. Koluwo kor kidini kabiro piny ka, iluongo ni Mikayi ywak. Jodongo koseneno to ng'e ni wang'ni, to wan e hali marach, ok wananwang' chiemo, ka ok waseolo ne Mikayi remo piny. Ma kae mane watime liswach mar kit mikayi to kendo piny ne chiek. Thurwa ka ne wakomo bel, kal, ng'or, ng'och olayo, ng'och ogodo. Ng'och ogodo en ng'och alot bo. Ng'och olayo en dengu. To gigo chiek, piny chiek wachiemo ma piny chiek, bel chiek ma waka bel ma bel dong' e puothe. Mae e kony mwanwang'o kuom kit mikayi nyaka sechegi. E tinde mane wawe kimila ti ok wanwang' mane wawe kido luo kitgi gi timbegi ok wayud chiemo. Anyalo wacho ang'o kuom mago? Uwinjo kaka bende awinjo. To koro apenjo ni ne onyisa gi jaduong' Ngeso kaendi ni oganda ma jolejo kata jogo eko ma gin jolamo mag jolejo bende biro kaendi ka giketo yie maduong' ahinya ni nitiere malaika margi ma bende giluwo ei kit mikayi kaendi. Jaduong', maendi to tiende en nang'o? Jogi duto ma jolejo gilemo ka kendo gia e pinje mamoko ma be ok gin joseme kama chielo kata ok gin jogweng'ni. Jomoko a South Nyanza mana kama iluongo ni Got Kwer, jomoko a mana Oyesakwa, jomoko a mana Siaya, jomoko a mana Nairobi kama iluongo ni Gomongo ma jolejo. Gibiro ka kendo gibiro gilemo ka. Gibiro gitweyo. Ka gisetweyo to nitie kam kidi miluongo ni malaika ma Josef. Malaika miluongo ni Josef ni ka gibiro gi jatuo gilemo ne ka to giwacho ni jatuo ni kel misuma ma nigi rangi adek kata ariyo, rangi ma girin, rangi makwar, rangi marachar. Malaika mari dwaro rangi machalo kamano. Koro malaika mar jatuo ni iluongo ni Josef, koro ilemo ne kama wantie ni. Ma koro kaendi kama Joseph malaika yudore kaluwore gi jogo eko ma gin jogo ma oganda jolejo kendo kadieri kang'iyo aneno ka nitie ranyisi mar msuma kaendi mosemok higni gi higni en msuma ma rakwar marachar ok ang'e ni moko to gin koro gin rangi mane kata kamano endo en kama koro kwanyono kuom jogo eko ma gin jolejo to en kama owach ni en kama opuodhi ma malaika ma Joseph nitiere. Kamano. Kae kama ber ma malaika ma kae ma malaika ma Joseph nitie ka giselemo ka iwuok ka tidonjo e iye nyaka kuonde mininde ma gininde ginindo kata sani gisechako donjo ka ginindo ka ma gitieko ka wik mangima kata kaka kawuono gibiro tich ang'wen gin ka Jumapil ka gilemo ne gilemo ne piny ok gilem ne ngimagi kendgi gilemo nyaka ne piny nyaka ne in ma kata ma dalano kata seche ma gin kano ka in gi chandruok ibiro irgi ka igo chongi to gilamoni to nyaka iyud konyruok. Kane wadhi nyime kod timo nonro marwa, ne wachopo kama iluongo ni the resting place, matiende ni en kanyo endo ma iyweye. Jogo mobiro timo limbe mawuotho mae pinje ka pinje kamoro amora biro kaendi kendo gibetie ka gineno maendi ma en kit mikayi. Bende giwuoro kinde ka kinde kaka bende ne wuoro nomakowa kaka kit mikayi en kidi ma odhi malo ahinya. Janeno mar LTN kamoro amora mane intie kendo ne wakawi wamiyi magi eki magi nonro makende mag hono mar kit mikayi. Ageno ni gimoro amora miwinjo e iye kanyo in bende moko nitiere momako dhogi, moko bende nitiere ma bende ing'eyo. Kata kamano ne en puonj makende ma ok inyal yudo kamoro amora kok en TV mari mar Lolo Television Network. Kata kamano endo mondo mi achop kaendi ne achopo kaendi ka koro okonywa kendo nonyiso yo maber ahinya kod jaduong' achiel ma bende wuod gweng'ni endi ma iluongo ni Ayoro Odega mobende wantiere kode kaendi. Erokamano jaduong' kuom bedo ni imiyowa yo mwachopo kuma wachope. Erokamano. Ae bende erokamano. Ae bende komachielo antiere kod jaduong' Ngeso ka ma en manomiyowa weche te ma kit mikayi kendo en jalony mar weche mag ei kit mikayi kaendi. Jatelo agoni erokamano kendo ageno ni Nyasaye biro miyi thuolo machielo. Amedo bende apakou kuom warwakou seche duto ka ubiro ka wan kodu. Umed landowa, umed lando kit mikayi, ma bende umed tero nyingwa mbele. Ero kamano. Mano e kaka weche ne chal kawuono e hono mar kit mikayi. Maendi en chenro makende ma wabiro keloniga e TV mari mar LTN kwakeloni hono luowa kaendi tiendgi chal margi bende bedo ni ne gikonyo joluo e yore mopogore opogore wabiro bedo kwang'eyo kinde ka kinde. An jakel chenro ni endi nyinga en Nick Okello ne antiere e sub county ma Seme mantiere e county ma Kisumu kane otelna kod bende jago picha makula Victor Smaisa to bende ja sound mara ma iluongo ni Dave Ngiri. Ageno ni kamoro amora ma intiere kete mana e LTN kaendi wabiro chako duog kendo gi wach machielo. Kuom sani endi kete mana e LTN nikech gini en marwa. Mano biero ka bor kodiro yo gi ot wuod gadier. Wageni wetu tumewakaribisha. Tumewakaribisha. Wageni wetu tumewakaribisha. Tumewakaribisha. Tumewakaribisha kwetu Mkai. Tumewapenda, tumewakaribisha. Tumewakaribisha.